cha pesa. Kawuono wan gi kuyo nikech wayudo mana weche matuch sani ni manen jagire mar migawo mar somo iluongo ni Prof Magoha onindo. Pede wach ma pod waluwo machiegni ji pod oro otegi mag kuyo meg familia no kendo lemo margi mondo gibed gi kwe seche makoro gin gi tem mar kuyo masani. To kata kamano pod wadhi nam chumbi koni nitiere weche moko matuche weche mag siasa mwadogo mbaka gi Honorable Anthony Oluoch men jaod bura ma Madhare koro obiro iro achiel kachiel ken nam chumbi. Honorable erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Mokwongo kapok wachako weche mag siasa tadwa miyi thuolo mar oro oteni mar kuyo bang' kwasewinjo ni gire manen jatend migawo mar somo Professor Prof Magoha koro nindo. In diwach nang'o e wachni? Mokwongo erokamano nyikwa Ramogi, erokamano Trevor Mbija kuom gwela mar mondo mi wabi wago mbaka e weche mag siasa gi kaka weche itayo sani kaluwore gi biro mane biro mar Raila Amolo Odinga nyoro. Mokwongo atemo nagoyo mos ahinya ne oganda mar Professor Prof Magoha, oganda mar Luo, oganda mar Josiaya, to gi professionals duto mag the medical profession and the education profession. Prof Magoha kane poko bedo cabinet secretary e sirikal mar Uhuru Kenyatta nen an academic, nen achiel kuom jok manoyangore manobedo vice chancellor mas University of Nairobi, en daktari mabende olura ahinya, daktari manosetiyo e higni mang'eny ma osebedo both a professional and a person mosebedo a bureaucrat in the government makoro nokalo ni. Waparo ni CBC makoro wawuoye wiye ni CBC ni no biro e thuolo makoro Prof Magoha ne nie e sirikal. To gi gik mamoko mang'eny mwapare godo kanen chairman mar Kenya National Examinational Council. Aparo ni ndalo machon sama kama ne pok wayudo duoko mag jo klas 8 en manokelo chakruok mar wach penj kane jo klas 8 setimo to giyudo duoko ka ji pok nodhi kate Christmas. Sani koro jo klas 12 mag jo 844 bende noseyudo duoko mage. Reform mamoko manitiere e education no biro during Prof Magoha. Koro akawo thuolo ni mar mondo mi ago mos ahinya. Erokamano. To mheshimiwa kodhi mbele